Watikani weche mag tuke kapok odonje twak mar duol ni kocha mar Harambee Stars Benny Makati biro bedo maonge jatugo masulwe Harambee Bajaber tok jatugo no wuok e tim no e ndalo machuok kapok tuke mag CHAN higa mar 2024 chakore ayanga e pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania. Tim mar Harambee Stars kata kamano dhi nyime gi timo ikruok margi alap ma Kasarani Annex kata doko ne riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF to pok olando tugo moro amora mar osiep ma tim no mar Stars dhi timo. Harambee Stars nitiere grup matek mogik e tuke mag CHAN. Grup A kamoting'o joloch nyadiriyo Morocco, DR Congo mabende oseloyo kombe no nyadiriyo, joloch tuke mag Kosafa Angola kaachiel gi tim mar Zambia. Kenya biro rakore gi DR Congo kapok gitugo gi Angola kendo luwo mano gitugo e kindgi gi Morocco gi Zambia. Mudi kofiti juu kila mtu ana expect niseme a competitive tournament juu tunajua the big names that are coming, they've been there. So for the ones of us who are going for a major tournament for the first time, tuna expect pia ku give a lot juu tunajua ni platform na ni stepping stone to more